Ado manito giliek nwanito twak mar jatend piny Kenya manyoro gin weche mage mane gikawo to okang' mage magidwane gichakawo. Machiegni mheshimiwa chakachaka gi nyingi to inyisa ni to twak manyoro nuneno nade? Well, an nyinga Andrew Adipo Kuome, an mbunge makara chwanyo. Nyoro ne jatend piny owuoyo kodwa, to kamane ayie kode moloyo, en ng'eyo mare ni wadwaro wach NGCDF nikech nyithindo leo. To noduokowa gi dhok moro ni kik wathagre gi wachne nikech en owuon. En emoyie madwa lowa. Koro koyie madwa lowa to an gi geno ni wabiro chulo basari, wabiro timo kaka owinjo watim kaka pile. Mano ende gima duong' ahinya ruok mana aneno kowacho maber na kabisa nikech mano gima nyaka timre. Nitiere wach ma bende naneno kano wuoye kano temo siemo Jood Bura ni mondo mi sama gitimo budgeting kata sama gichuogo budgets gitang' kendo ging'i ni pesa ma giketo kik kal mano ma piny owacho nyalo bedo ni nigodo. Akiani wach ni to ito ni winje nade? Well, gima ber ni ka watimo budgeting to wachako gi pesa ma biro taxation. Wakuongo wawacho sources mag pesa ma ibiro tiyogo. Ka wasewacho mano to budgeting side ng'iyo pesa mabiro bedo ni nitiere to pesa no endo ema gitimo go budgeting. Miyo kata bedo ni president no wacho mano ato kane gimomiyo no wache nikech mano watimo pile pile to kendo pesa mwachoko osebedo ka winjore gi pesa mane wakete budget. Koro miyo ukunjo beni ka wasetimo mano to koro ni pesa onge dhi kanye. Wach machielo bende kwa dhi kwatieko na winjo ka Jood Bura Opiyo Wandayi kane chiwo twak mare naneno ka Jood Bura nomut ni jomoko nopake, jomoko ne chalo gimo kwede kano wacho ni onego beni wach IEBC itwakie matut e romo ma kamae. Inakia ni paro nade wach ma kama? Yes, gimane Opiyo Wandayi wacho maduong' kabisa en ni jok madwa miyo wa members mag IEBC okowinjo bedi ni oket jogo eko na joge jatelo ni president moketo jogo eko ke jogo biro dhi yiero nwa jakom mar IBC kata members mag IBC mamana jogege kato biro duoko wa kuma wae ma democracy ok bedi yiero igajruok godo. Mani mono Opiyo dagi ma waduto wariwe lwedo kendo wapamo kano wacho mano. Erokamano ahinya mheshimiwa. Machiegni wayude jatelo machielo, jatelo kindly chakachaka gi nyingi to iwache ni to twak manyoro in wach mane imako matek? Erokamano ahinya, an Jared Okelo, Jood Bura ma Nyando constituency Kisumu County. Yiena mos e nyikwa Ramogi duto kamoro amora ma gintie ni oyawre uru. Mar ariyo yiena mos jo Nyando constituency mose miya tielo mar ariyo mondo mi atinegi ni un bende oyawre kendo alamonu Nyasaye mondo obed jatelo. Nitiere weche manyo wachwalo kaka jogo mani wuok e kweth mar Jood Bura manok ma dho ngere dendo ni minority e ot kacha. Manyo wachwalo kokalo kuom ogaye marwa miluongo ni Honorable Opiyo Wandayi. Jood Bura Opiyo Wandayi nyo keto wechege maler ahinya. Mokwongo kanyo wacho ni nengo mar gik moko osebedo ka hinyo jopiny ahinya. Wan kod weche machalo kaka osuru mong'aw malo ahinya ne japiny. Uhuru Kenyatta ker makoro ni e yweyo noweyo weche moko mag subsidy. Tiende ni sirkal ne keto omenda moro mondo kony kor japiny kuom duoko nego gik moko chien. Miparo ni kane Ruto donjo e ofis mabe wapingo sani ni ne odhi mogolo gigo duto mangimo idho malo ahinya. Nengo mar mauta ma ji ringo godo e gari kata ma ji tedo godo kaachiel kod mago mariembo masinde mopogore opogore ni malo ma ok wanyal nyalo. Omiyo nyo waketo ne ni magi gik manie dhode odwok gigi piny ka japiny pok okawo wach moro e lwete owuon mondo obi ochun duoko gigo piny. Eneno kwasechako weche mag ng'wech koni koda kocha gi jakom, mago gin weche mabiro nyuolo mapek ma samoro biro tamo Ruto ting'o gi lange. Miyo wawacho neno ti matek mondo gigo duok piny. Mar ariyo manyo waketo ne en ni okwabiyie ni IEBC makoro gise sundo jowa manyocha ni kanyo mose ni koro Ruto ng'ata achiel dwa kawo chik ni e lwete duto ni ene moyiero ji te monego ti kanyo. Nyo wakwere ni mano okwabiyie kendo achiel kuom gigo mwadwa wuotho ne Kenya wadwa swedo kode
ni nyaka gigo non gi e yo makare. Mar adek manyo wawacho ne gin gigo motenore kod weche mag fees mag sikul. Nikech iyudo ka fees kama ne Uhuru Kenyatta weye sane king'iyo otas mowuok e sikunde mawacho pesa monego chul en malo ma jonyuol mang'eny ok dhi nyalo. Obedo sikul ma nyithindo dok pacho kata obedo sikul ma nyithindo nindie. En nengo modhi malo ahinya ma ok wadhi nyalo ka wadhi nyime. Kaachiel kod weche mopogore opogore manyo wachwalo ne ni nyaka ong'igi e yo makare. Ka jo Kenya pok odhi decide ni koro wadwa wuotho kode nang'o. Wach machielo ma bende nwawinjo kano wuoye matek ahinya kendo notemo kete mijing'o en ni chal ni nitiere jotelo mamoko ma nie telo to ok dwar ni ochul ushuru. Ni neno ka jomoko be kendo koro lieko gini ni chal ni mkutano mamoko samoro timore mag riwruog Azimio ni chal ni bedo funded gi jogo ma ok chul ushuru. Akia ni in wach ma kama in dier wach yawo. En kaka rais en kod gimel de ngare duongo ni intelligence. Tiende nitie weche minyise ma wan samoro ok wang'eyo kokalo kuom kwach kich kaachiel kod jogo matimo nonro e weche mopogore opogore Kenya. Ka en nitie gi jogo mong'e gi kaka owacho no. Chik mar Kenya owacho ni dhana modak e iye nyaka chul osuru. Tiende ni ka ok ichulo osuru to nitie chik miketho monego maki kendo tweyi. En kaka rais owacho ni en rais odhi omak jogo oter negi evidence e doho owach ni ok uchulo osuru nikech mae pesa manyochu loso manonego chulo osuru pesa maromo kama iye to ok uchulo. Anto koro biro pimona gini kana Mombasa kama ondatime ang'o. Odhi oteka wakson mara moja mondo mak jogo mondo jogo odhi ochulo osuru go. To en ng'ama koro nyowuok go siasa. Nikech ong'eyo ni wach osuru mapekni wakawe matek ahinya wa jo Azimio wan Kenya. Koro kanye mo en okoro mindore. Ni nitiere jomoko moko dwa chulo osuru ema miyo wa pesa. Wan ok wadwa pesa rali. Ji tema nyi neno kopong'o jakaranda masikwat cha. Onge momi kata nduru. Wan ok wadwar pesa. Wan inyiso wa mana niya kinyi dwaro wa kama kamasa makama idwa miyo watwak. To wachopo waduto te. Omiyo gimoro modwa wacho sani ni jakom nitiere jomoko madhiro miyo pesa mondo los godo rali. Wan gi wan mwasindewa mwawuoyogo. Aina mari makoro microphone kane. Wan gi meko mag Azimio wan Kenya. Wan wawegi wariambo mitokni wakwadhi kacha. Japiny wuotho gi tiende moko bende idho pikipiki kabiro mondo winj rali wa. Ere kama pesa donje. Kwa adhi kwa tieko kwa uwe weche mag riwruog Azimio no waneno ka jatend riwruog Azimio la moja Migosi Raila Odinga koni ok recognize telo mar William Ruto. Akiani un kaka Jood Bura ere kaka udhi play role mar oversight kata goyo kogno telo makaeni kaponi ok recognize telo masani nitiere. Telo nyo jakom osewache. Jakom sani ni e piny mar Nigeria kumuluonge kaka jatelo weche mag ayore gapaya e Afrika mangima kendo en e Bura kuro. Kanyo poko wuok nyo nyiso wani sirkand Ruto koro okomiyo siro kata okomiyo yango okoyange kaka sirkal mantie kaluwore gi oboke moko manyocha wayudo malong'o ahinya manyisowa kaka Ruto nokwalowa. Ne wayombo Ruto gombolo $2.2 ne wayombe. Koro wawacho niya ng'ama jakuo ok en kerwa. Koro wan kaka Jood Bura gimanyo lweny manyo wan go mapek nyo en ni gimiwa pesa mar CDF mondo nyithindo mokwame gweng' ka koro water gi sikul gidhi gisom. To pesa no nyo chak gole matin tin. Ng'amo gole wang'eyo ni en treasury ok Ruto. Koro Ruto no ok wang'eye to ng'amo wang'eyo en ni wadwaro pesa mondo nyithindo dhi osom. Modong' wabiro mielo kode kaka wasweko kode kaka wamedo dhi higani. To dhi yie ni wajoma nade wuod ma. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana mokom Jood Bura mayuoro romo magintiere godo kaendi madhi nyime mabende ne jatend piny Kenya Migosi William Ruto oyawo yanga e odiochieng' manyoro ka gigo manwatwakie ne gin mana twak mane gibedo godo nyoro ni to paro mage ma Jood Bura gi nitiere godo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko. Twak e yo makare ang' ilonwa romo mar